Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Nekura mga juangan kanyo hindi Okinyi mano makare ma ndembe nbero rokin machigne hinya chiruni ni Sulwe Mokinyi thul masani nyakrom sangwan mano maro nyango kawai kuni matota hinya til nende mano mokuongo wan koda weche manyien ni yoni mano maradimba nonro maro Oboke kidi mano machal mer piny machiegni kama mantie ichiew ichung irunade kabende nyalo tudri kodwa yoni mano makare kala kumulai mago mag tudruok mopogore opogore Facebook, Twitter, YouTube kaachiel koda ka Instagram et Color TV nyinga Henry Okecha yudo weche manyien e Radimba Kaachiel koda an Brenda Agenya. Kweth gwende bende kwedo piny owacho pacho kae ndi mong'ere kaka opposition bende sani koro wuok oko kendo oyango ni ogibi dok chien kendo be ogibi hole weche gini mago mag dhiro japiny mondo mi one kaka ichwalo negi chenro gweni mag dongruoge mopogore opogore. Kane gilose kaunti nendi mano ma Kisii en ne giseyo malich mokalo jatend migawo mochung' ne weche gini mag arita kwe Kipchumba Onesmus Murkomen ma osebedo ka koro ok ti gi apisi mare yon makare. Kata kamano piny owacho osebedo mana ka koro tiyo koda ka joma ude rochoro riwruoge kaachiel koda ka Roma bende gisebedo ka gibago kuonde opogore opogore. Ginyiso piny owacho mondo mi koro tin ne japiny to bende oloyo giwere koda ka donjore e rumbe goendi ma bende ibago koda ka josiasa mamoko ma bende ne koda ka dwaro magi mondo mi otim ne oganda jo Kenya. New Zealand were under a lot of pressure from Mokomen and Omolo to allow goons to disrupt our meetings, and the police are resisting. In Nakuru, the police are under a lot of pressure from CS Mokomen to work with the goons to disrupt our meetings on Friday and Saturday, and the police are saying no. I want to tell Murkomen and William Ruto, you don't have enough ammunition to kill 50 million Kenyans. I want to tell William Ruto, you came to power through a popular vote. Somehow along the line, you seem to have changed your mind that you can get back to power through guns, bullets, tear gas, and goons. It has never worked anywhere, not just in Africa, but in the world. The more you disrupt our meetings, the more you kill people, the more you beat elected leaders, the more popular the movement becomes. Our right to assemble and to associate with any